mag siasa. Kora Mugajwang wadhi mbele gimi weche manyien. Weg nyamburko matingo jowuoth ywago chwarni ma omonjo nyamburko mag kaluwore kod osike jowuoth magiting'o. Jowuoth oseyo weg nyamburko kuom nyawo mar kuo yath kinde ka kinde. Cyrus Okinda noloso kod weg nyamburko kod jowuoth kendo miyo ripot no yo machal kod ma. Nyakoromogi nyaka bed ni sewinjo wach mar kar kawo nyamburko maduong' e boma Nairobi ka miluongo ni Machakos Bus Station. Kama wantiere ni ponono ni achiel kuom jowuoth nyalo bedo ni isetiyo kode kata iseidho nyamburko ka ok kamano to isekowo ng'ato mar mondo mi oidh nyamburko ka. Chiedh nade maduong' mosebedo ka kuom kinde malach en landruok mar chwarni. Ka jowuoth owacho ni weg nyamburko nitiere koda ting' mar go yath e nyamburko, kata kamano weg nyamburko to wacho ni joma wuotho gi chwarni gin jowuoth. Moko kuom osigo ma geche giting'o onywando mwandu mag udi kaka kombe, otendni, lewni e kind mwandu mamoko. Weg nyamburko ka ywak ni kata obedo ni gitemo kuoyo yath kinde ka kinde, jowuoth ema medo landruok mag chwarni ei nyamburko ka gikwayo jowuoth mondo rit ler ahinya kapok gichako wuoth gi osigo. Wan ok wayiero ni abiria mane madhi dala. Bora ni abiro biro, okono dwa dhi Kisumu. Onyalo ting'o kata mana ogunde ne kata kaka koro sani piny tek, ji dhi gi gik moko mopogore dala. Koro nitie moko mikete but, to nitie gik moko mok nyal kete but. Samoro dhi obet ge kom. Koro iyudo ka gigo ne nigi chwarni achiel odong' kanyo, kendo ng'ama chielo. Dhano bende wuok kuonde mopogore opogore. All the passengers, as you are traveling, fumigate your belongings, fumigate maybe your beddings as you travel with them. And maybe we can see if these men can come down. Weg kembe mag nyamburko gi wacho ni giseketo moko kuom okenge mabiro konyo gi e gayo landruok mar chwarni. We are trying the leather seats, which we see the leather seats are a bit more easier to clean, and most probably these things don't have a hatching area. So, and these leather seats can be easily washed with water, and then they are dried up. En adier ni chenro gine mar chwarni to nie geche. To gima mkakati mwatemo ni mondo waketi mondo gechewa obed maler. Waneno during service, sema gidhi e service ya, to wabed gi thuolo ma inyalo goye yath e gechego mondo reduce number mar chwarni manie i geche. Ma ka jowuoth lero achiedh nade ma gikaloe e idho nyamburko motimo chwarni. Samoro kidhi ot tiparo ni ting'ori maber to kare chwarni bopondo. Koro kidhi ot kamidhi kete gigi, tiyudo ka chwarni bende wuotho kamikete gigigo. Koro bedo matek ne jawuoth nikech samoro odi onge chwarni, titing'o chwarni kiaga ang'o e gari kitere ot. To chwarni en gima tije tek, nikech en gima pondo. Moko kuom jowuoth koro kwayo kony e yudo yath manyalo kedo gi chwarnigo ma giwacho ni sano gi magi nyaka yudi. Dwani mondo mi yath moro minyalo go mondo mi otiegi ogoye geche gi eki mondo mi girum, kaso kendo kanyalre wan bende wan jowuoth to yadhni inyalo poge jawuoth. Koro kata kiya godo kaka ichopo odi to in bende igoye mondo mi koro kik aa kode ot akele gari ka kwanye gari kaka chopo ot anege. Gisani to pod en ywaruok e kind jowuoth kod weg nyamburko ewi ng'at mani kod ting' mar tieko chwarni. Nyaka chieng' yudi yath makare kod yo mar tieko chwarni ei nyamburko, jowuoth pod biro kalo e matek. Cyrus Okinda, Ramogi TV.